Adhi miyi Chris Count. Omulo idwaro. Wach gima anya wacho ni wach Kariobangi. Yes. Ni gik ma Gachagua wacho ada nyiso jo nyikwa Ramogi. Mago gik ma wawacho e dho sheria iwacho ni de minimis non curat lex. Yani gik matindo ma kata sheria okia. Kata wa, e siasa ka wakia. Gik ma Gachagua wacho ogo agoge nikech ne waseluoke. Ing'e ni sani odhi oluokore e baf gi pi mang'ich nikech siasa ne liet. Koro gik ma ginyalo wacho onge, gikwanyo pieces matindo matindo. To wadwa remind ni Nairobi ka chakre ndalo mane mayors ne nitie, wabedo gi mayors ma joluo gi Waluya. Onge jo apart from Kenyatta, Mrs. Kenyatta mane mayor Nairobi ka. Kane governors, Gidero bedo governor, en jaluo. Sonko bedo governor. Ka Sonko wuok ne en Sakaja. Jakikuyu mane mosebedo governor Nairobi ka. To gima ging'e ni nyaka gitim statistics. Ema ni an ng'eno ka wuo wuo nikech awacho gik ma scientific. Kata Nairobi ma weke wacho no. Nairobi gin gi jo ODM MCAs adi. Wan ji 44. Wan e minority but gin e majority. But wan kacha. Governor wa en ja UDA. Koro gimoro ni wan waonge numbers. Magi kwan ma weke gini goyo maonge. Lakini gima yie kode ni onge kuma Babu osewuok e ODM. Gech Babu ne ywak mana nikech nodwaro governor, ticket mar governor, to noneno ka jomoko ne roche. To sani Oburu nosewacho ni gima ne chande en mana ticket ni. Ka jo ODM bro miye ticket, en sawa, en wuoyi kendo en kijana. Wa support vijende. Kobo winjore kaka broad base ni Babu bedo governor, obo. Lakini gima ong'eyo ni wan be wan gi governor wa ma en Sakaja, jo UDA. Koro kanyo winjruok bro bet. Koro ji ogore agoya Nairobi ka, to mano e siasa mwadwaro, wan waonge kode gi wach. Lakini gima ne jatelo ni wacho ni kik oitni, nikech sani ok onyal wacho ni otini nwa field candidate UDA, gimbe ne gi field kaka candidate. Science nosenyisowa maber ni kacha kaka jo ODM nigi ground no. Kane ok gi campaign maber, to ne dhi gidhi lose. To ng'ama nomiyi mandate mar campaign Kariobangi ne en Sifuna. To nikech Sifuna en ng'ama wacho ga one term, onge kaka en be kende mo facilitate ja DCP cha moyudo. Koro onge kaka inyalo ywak ne jo UDA kanyo. Onge ranyisi ma